an gi mimora godo nyathiwa. Nyiri dhi galo kata koduogo. Ochenji gimoro amora kaka giwuoyo, giwacho kisungu, giwacho dholuo makia gibanjo dhoggi. To nyathiwa ito kichenji. Kala nani no kabe. In duga kaka in but gimopogore na kodgi. In duga in koro naturally beautiful. Sani tinde kiglo. Iye. Ayie nyathi. Aduoka kanyo mos. Omeri ndisori. To da manyichi onge ni. Latest development. Achupa nyocho yuto. Iriambo. Achupa so kumono. Tin kama ni koro ko nyathi matin kama mondo ngadonge tokwa. Osayuto. Oyuto mam. Tena ko yuto. Nyaka mawuok kane kaja jaber. Awinjo jomoko wacho nogame. To jomoko be wacho ni mano dhi kia ginene. Dong ing'eni tindo ware. Gidhi sami crusade cha. Crusade kuro. Jomoko wacho ni crusade. Koro dong ing'eni praise and worship. To baba chakia ni go piano. Giyudore kanisa. Nyathiwa ma arus iko. Arus pek kama sera. Tinde okuwo kata koda. Iriambo. Nyasachia. Jo kanisa mo war kaka rebero nyalingiji. Atobudungu koda to yuto to kayuto yawa. Wano sani wan koro wan nyiri modiwe go. Karokia yawa. Atis karokia yi. Okay ni choro onyalo ko government. Serikal nyalo. Ka giwuotho mana tutu. Okete mana tutu. Onge kama dongi sitol ga gwen kata kawuone dhi nenogi. Beche nenogi. Ineno era ma movie moko monene movie ka. Maka sani. Ben pak mawuondre aneno kwa ngi bong'e dhi ng'ene kata ka gimo tuo. Chips baby. Kari wacha diri Atis. Atis kari wacha diri. Wada nyocho yuto nyathiwa. Koro sani ni koro ok dwa ni mondo riwre gi nyiri ma pod onge time. Ni wabokethe. Winjo ni wabokethe ni wan nyiri mang'e mang'eny. Ato nyar pasta mano kathore chan. Nyar pasta mano kathore chan ni moko kodo ketho. Dong jogo to kia isti. Dong ni tinde ka nyathi misenyuolo ma ji oneno onge to ng'e ng'ani ni ber. Gigi abosha tumsote. Jomo se nen margi ma koro wuothi neno oko ema koro kathore. Wada. To koro nyaka no kala mbele wadhu kaluru chunge wangayo na kuna kajikale ajuba tinde wangite kuna kajikale tuchunge diero sude wangayo tuwe jikale to koro ng'ani wane ma wan semeche u lakini kata in bedhi marach ineno nyego bro nego onge kata nyego wan godo Ochete remote. Kwanza anto ero kudwara ntindo kawinja ke gik machupo senyisi kuoma lakini ento no nego imose kati ng'enge nyako ni moko kala ne wadhi nyiri kadoni nge jogi nyako ni ngalo ka onyame wat kata ko aloka iro dhi loka kawinjo ni upanga arus kaka masira arus nitiere bro winjo ng'anyisi yani nyathi nigi attitude mani ng'eni nyathi moro mane chon mane innocent cha mane jaluor mane moso mana ji ni tinde sudinwa rusi bro weyo kuchecho ainwa ma iyo kende jamoto marusu be kinya wan math kende arus be tinde oken kata dak arus oken kata dak we gita meni we okwadhi dala kor dine madhe wadhi adhe nende benti ngora kendo kata goodies nitie kelo donga we gari kacha ber malich awe gari tingeni nyocha yudo baby number 2 okadwa ni dhi bed shocked isa yudo machine 2 years mawe ni isa yudo gimoro ngani wayo Atis yudo new catch koro naparo ni new catch ni koro dhi keta yo to chwada mana mar ariyo bo support kure ke koro mokugo chamo support koro chalo ng'ane gi twins emoken dongi yombore gi higni ariyo machiegni adek ma koro jahiga anapa ni different lakini au Atis lakini wawa tem mano kada nyalo neno kaka timoni kadok itim na wadi tim na kata gimoro inya yudo kaka ng'ato ng'iyo nigi ibi tim tich moro kocha inya yudo na tich anya yudo ni tich dong kata madhi nya dong kodgi madhi no sigi nya dong kodgi kama dhi dong kodgi to koro ng'eni ber mondo dhi go job moro kacha ber alafu ne winjo ni koro nego dhi e family ba dhi teri nitie moro kanyo maber nyako maber gi pesa ne mondo kom nyuol koro kisa kom nyuol koro kuchunge ni dromo wazunge ji ng'eny kacha manyalo kaka jaber ni kama sungu to kaka jaber ni dende magi ka yudo to kora chaka nyuolo pointi dende magi okede na nyuol so gero podi iling matin ok gero be nyuol ahinya ogino gi nyuol kaka kiko ni senyuol
Ini wunda imo moya monge chagin samoro kubibiro kone. Koro chama mos save pasi yorne mama. Koro kika nyisi gini ande penda re. Kiki wache. Nyalo miyo interest lal. Mano to basna. Koro bro loso ne wadhi ane mama. Ande dak wen dipo ka duga jasungore na chupa gini. Ok sungri go ya weya. Jela go piny puonjo. Ani I was still clearing my face and you are even following me. Yes, so we are back from shooting and we are somewhere. day 1. This is day 1 and we have 2 days to go. Yeah. Yes. By the way, this is Queen Okuto. Don't forget to subscribe my YouTube channel. And the YouTube is Queen Okuto. Yeah. Jaribu kuincrease speed. Magetong tembe Yeah, I used karaka to kidogo. okay. Talking as we go back. Queen talk. You are the one who was talking. I was talking. Oh, stop. Oh, okay, guys. I'm the one who These people. I'm the one who was talking. Please make nice. And Now I these want you people, to talk. these people have really taken care of me, like the dynasty family. That is it. You are just getting it. And she's been well taken care of because there's a baby coming sometime in 2021. Isn't it? Yeah, I'm at 2020. 2021. 2021. Ali Feb. Yes. And those two people walking behind are a couple. Daddy. Nasi family. Hapo sawa. Couple who love each other. Parts of the same feather. Flock together. Flock together. And we have already started flocking together. You're already flocking together. That is a good thing. And Margaret is already tired. Hungry. I think So, he's guys, hungry. He's now capturing heaven. By the way, we're going for lunch. There's some nice food and sweet food Yeah. that we may not be able to vlog about. Yeah, for today. And today we are few people. There's only 4 of us. Because 5. The crew, the cameraman. The cameraman is 5. I don't know why I don't always count the camera. That is not fair to him. Sema cameraman. Cameraman too. But this place is, it's very nice. Do you see the cool environment? This The is green, like the green, the green, the green. Yes. This is like a small city. Nzito sana. Sasa mimi ni governor. Anakuba. Behind the scenes, that is Mercy Lawrence from the Nasi family. Go check them out. Quinta Okuto from Quinta Okuto. They are pretending to be serious. They're pretending to be serious. So people are being made beautiful before we climb on the forest. So it's going to be a good day. But the weather is so bad. Yes. Chilly weather. Oh, she likes the natural look. Because I'm not seeing you putting a lot of madovido. You know, when people do makeup, they don't talk. Yes. Let me just pause. So. Let's go. So.